E mesawa mar wechego eko mag ohala, kama jo ohala e chiro ma Jubilee e kaunti ma Kisumu okwayo sirikand kaunti ma Kisumu mondo olos e chiro achiel kama jo ohala duto nyalo bete, gino mabiro neno ni uso margi odhi malo, gino mopogore gi sani ma uso tin ahinya kaluwore ni nitiere jo ohala moko ma uso mwandu machal kodgi oko mar chiro noero kod ok gi e dukni mamoko ma bende oluorogi. E giwacho magi e seche ma bende ne giyango bech mwandu mopogore opogore e boma ma Kisumu. Shida yenye tuko nayo, biashara iko chini, ni kwa sababu kuna soko ndogo ndogo zimetuzunguka hapa hapa kwa barabara. Soko iko hapo kubwa, lakini kuna soko hapo saa ya jioni, hata saa hii vitu imepangwa hapa nje na soko iko hapa ndani. Hiyo inafanya inazuia customers wetu hata kuingia hapa. Sasa ile wanapata vitu iko hapo nje, wanachukua hapo vitu nje na wanaenda, ambapo sio mzuri. Soko inatakana iwe moja, watu wote tuwe hapa, tuuza hapa ndani. Hakuna haja soko kubwa iko hapa na soko ndogo ndogo ziko hapa nje, zinasua zinatuzuia customer. Iluonga ni Lindo Nyango, auso Jubilee Market. Auso cereals kaka njugu, oganda, bel, kal, muogo, amarantha, simsim. Bei mar oganda mar Rosecoco en 300. Dis kaka mae auso 100. Yellow green be 300. Dis auso 100. Rose red kidney 280 gorogoro, dis en 100. Dengu 300, dis en 100. Wabiro e njugu, wan gi njugu marachar matindo, gorogoro en 450, bakul 150. Wan gi makwar matindo, price mar gorogoro en 480, dis en 150. Wan gi njugu marachar madongo, gorogoro wauso 550, bakul 200. Wan gi makwar madongo, gorogoro 480, bakul 150. Wan gi muogo, gorogoro en 150, bel gorogoro 150, sim sim gorogoro en 400, amarantha 400, mchele en 250.